Medo koloni yore mopogore opogore kaka inyalo chako ohala kendo tae e yo makare. Machiegni, nyinga Cleophas Oluoch. Maya ono mesa mar ohala gi mwandu odiochieng' ma kawuono en ja ohala maluwo siso mare. Siso mantiere godo timo tije ma en sigand Amoke Sindi. Amoke Sindi notiegore wechego mago mag konyo kor gwenge kata dongruok mag gwenge kod tiyo machiegni kod oganda. Minyalo luong kanyo ni social work kod community development. Gigi duto ka nochako ne ok ong'eyo ni chieng' moro nochop kama otimo tich kata ohala mag gik dusruok. Ma omiyo kawuono en ja ohala man gi kare miluongo ni The Beauty Den Dala. En ang'o madhire mondo miyo otim tijni to bende tijni miye yuto manyalo miye ohala. Kachako gi nyinga en Amoke Max Mila Sidi. Kae wantiere The Beauty Den Dala. Watiyo gi yie wich. Nitiere yie wich ma pure human hair. Nitiere semi-human. Bende waketo makeup, waloso kogno, waketo individual lash installation. Mokwongo kana chako wala ne nokobedo mayot. Niyudo ka nitiere odiochienge moko mana timoga promotion, sell promotion e supermarkets. To koro pesa mana kunogo ema nachako godo ohala, but approximately nachako godo in approx 90 to 100k. Ok anyal wacho notera marach nikech odiochienge te ok chalre. Nitiere odiochieng' moko ma sales ni malo, nitiere odiochienge moko ma sales ni piny. Asudo mbele, most of my clients ayudo kuom referrals. Iyudo naloso ne ng'ato yie wich, kata nadhi loso wich e nyombo moro kata e arus moro, to penje ni niloso wich kure. Koro a lot of them gain from referrals and social media, maybe TikTok. Mbui miyo tija bedo mayot. Wach ni kuom an kaka jauso mondo chopona ne custombe ga. Koro iyudo ka nyiri ohero beauty mokwongo. Koro iyudo ka most of the time ng'ato nyalo bedo e mbui ka dwaro gimoro. Koro odhi kata social media o-search. Social media wantiere both socials. TikTok wantiere TikTok kaka The Beauty Den Dala. Facebook be wantiere kaka The Beauty Den Dala. Gi en Instagram be wantiere The Beauty Den Dala. Mokwongo kodok korka somba natimo social work and community development. Nokatimo ga beauty atimo nikech an gi passion mar beauty. Koro kasto ahero wuoyo gi ji, ahero make a lot of friends, mamiya tija bedo mayot. Koro neno kaka loso ng'ato ema berna. Kuom kang'iyo gi joma moko, anyalo wacho ni nitiere relationship manyaki create gi custombi. Onegi ikete kata kobiro kar tiji, o feel ni money home and safe, like entie safe hands. Asebedo gi challenges. Mokwongo wig installations watiyo gi wig installations, watimo revamping, watiyo gi not bleaching. Mago duto dwaro time. Mokwongo inyalo yudo ka customer ni nitiere gi haraka, to koro mano bedo a challenge. Wig installation dwaro time, to kanyo ionge gi time. Koro nyaka communicate time ma ok inyal wang'o iye in be mondo customer ni mondo bed satisfied. Kuom ng'ama dwaro chako ohand yie wich, mane gima onego ng'e, wig installation dwaro time.
hair and beauty en ohala ma ok inyal wacho ni ji biro rwako yie wich pile pile, nikech en ka ng'ato oseng'iewo yie wich kawuono odwa ni mondo obudh godo. Koro challenge moro mar ariyo en pile pile ok in sure ni customer biro, not unless nitie gi referrals kata odwaro change kata wigs wa uso kae gite giwa import gi from China, gi take time. Challenge more ni customer nyalo biro dwaro a particular yie wich to uonge godo, koro nyaki make order morit shipping mochopi. Koro challenge more en inyiso client ni mondo chud koka onwang gigego on time, nikech inyalo yudo client nyisi ni odwaro particular hair, but hair no dhi kata 50,000. Ibro timo piyo mondo bi kosechopo to koro oloko kata pache. Anyiso ga customer gate nitiere chudo mos. Ka nitiere yier wich moro migombo tibiro to wuoyo e bei ok wanyal chwanyre. Ibiro inyisa ni an adwaro yie wich ni, to anyisi ni ket installment price mar pesa makama kaka commitment fee. Yie wich mauso gin nengo mapiny en 2,000. Nitiere make 2,000, 2,500, 3,000, 3,500, 4,000 kar pesani ibro yudo yie wich. Mar 2,000 kadhi nyaka 5,000 mago semi-humans, 6,000 kadhi mbele mago human hairs. So a human hair price luwore gi inches. The longer the inch, the higher the price. Ohala ok yot, dwaro chuny. Ne ng'ama dwaro chako ohala onego ng'e ni ok odiechienge te chalre. Nitiere odiechieng' moro mibro anono, nitiere odiechieng' moro ma idhi yudo sales. Koro ka obedo determined gimane pache, aparo ni nyalo miye easy time. Anyalo dhi mbele gi ohala ni nikech en gima ahero, atimo gima ahero, to anyalo hero mana mede mondo bed maduong'. Maybe yaw school man kar yie wich kuma ji puonjre. Inyalo yudowa e social media, Instagram The Beauty Dendala, inyalo DM wa. Inyalo yudowa e Facebook The Beauty Dendala, e TikTok bende The Beauty Dendala. E namba mar simu minyalo yudowa godo en 0748 174 982. Sani wakaw ywewa to ka waduogo wabiro kod jawala mar juma. Kik idhi mabor. View Travel's Thai Adventure. Relax on Pattaya's beaches, explore Bangkok's vibrant city and adventure in Thailand. Encounter wildlife at Safari World, experience magic at Dream World, and speedboat to Coral Island. Experience all this and more in a 7-day trip starting from $1,180 USD per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Tugo
Tugo koro eka iye ochacho. Participate. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya. Okawene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye ni wakete pile wacha. Ni ane ngima Nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata let ne jiere e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Ano kahero joma hero walo. Ano kahero ng'at manyisa gik moko. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no ne ni en winyo mayot. Sama no dhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuongi watere wadhi gone dala. Koro telo gi le to gi gweno. 111. Lu chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Mabiro e chenro mar ng'ejo thumbewa. Otieno Jamboka miyo wasigande wuoth mar thum benga kod rumba. Magi bironi e chenro mar ng'ejo thumbewa e Ramogi TV tich abich kochakore saa 2 okinyi gi Solomon Atito Kafaya. Machiegni kendo nyako Ramogi jwangi chenro mar Ohala gi mwandu en mor mara ni pod ikete kar kae chenro ni. Ohala inyalo chako nyako Ramogi jwang mana e mbui. Kod omenda moro matin, mabende nyalo wacho ni ok duong' ahinya, mane gimomiyo kawuono e mesa mar Ohala gi mwandu e ohala mar juma. Warango sigand Marion Akinyi. Marion Akinyi nochako ohande mana yor mbui kod siling 5,000 kende. Kawuono en achiel kuom jogo makeyo wuoch mirwako e kaunti ma Kisumu e okang' man malo. Nochake yo machal nade, to bende kuom siling 5,000 kende, bende oyudo sir mora mora manyalo miyo dhi nyime kod ohalani. Wawinja ne sigande kaka nochako kendo kaka otayo ohalani kaunti ma Kisumu. Ginyinga iluonga ni Marion Akinyi Okumu ma ya Nyakwere, dala ma Nyakwere. Kae kawuono arwako Kisumu Shoe Boutique madie dala ma Kisumu, building mar Mega Plaza Town. To kae atimo ohala mar uso wuoche gi timo beauty miluongo ni makeup. Ohala ni nachake nikech kan minena Marion ni an gi passion mar beauty. Taero mondo nyiri bende obed ma becho becho. Koro na focus e beauty and personally I focus ana e makeup. Aero bedo maber. Koro na puonjra timo makeup gi wuoche ni, to wuoche ni kang'iye omedo ber ne ng'ato. Koro na chako ni a focus gi wuoche monde nyiri onen mabecho becho town kae. Then Kisumu kae waonge store mar wuoche mabecho becho kamae. Ji order from Nairobi. Nini koro naneno ni akel gi Kisumu kae mondo gibed gi yot. Ohala ni at first ok nachake gi physical shop, natime online ka wachango pesa.
Watime for about 2 years run online. Then I got some cash, nikamua akete physical tayero Mega Plaza. Anya watu ni online kacha chaka no wachake pin kacha. Wa focus online kapoko bedo physical. Online na chaka marajraj nangielu fabit na moro. Tawa mwani awaru watch Martin wachakbo. Kwa post Facebook, WhatsApp nini. Challenges to Ohala. For example, ngatonya order watch online. Ungi senior wako number 39. 39 no keto ne parceling. Onya duoko nini okorome. Meaning, gidwaro physical maginya biro pimo woche. Ngato neni woche rome maber. Chi deliver gi maber. Mano challenge number 1. Watch nyaki pim. To pimo woche nyaki bed gi physical shop. Kata coloring mar woche. Picha okunyagolo color woche maber. Ngato onego bie shop one color modwa yiero. Watchman go kae angi watch kila aina ntie official muda ni official maji office ntie stilettos ntie chunky ntie platforms kila ngato ni hapa ni nyayudo type ne kae. Challenges to podan go matins okanya wachoni sana as compared to the online one. Challenge achiel in location. Jo Kisumu kia Mega Plaza. Gi confuse Mega Plaza gi Mega City. Koro kimiyo client direction ipo mana ni an Mega City. Nyako duo kendo Mega Plaza town. Gilal na setete. Koro moro nya end up ni aduogo kinyi. At first ka wachake nen mana sawa but koro ka time dhi ji osenge koro sales pod ni mana sawa. But dongenge ninti ups and down. Okay, ne kila siku Jumapili. But so far so good. Yeah. Dong koro kakigeni Ohala dwaro sacrifice, consistency kataka onge. Iendelea tu. Chieng' moro achiel itajipa. Kaka nyawacho, clients ga mang'eny work online more than physical. Ki kaka depend kaka lend online kanyo benikech be achudo for marketing nini. Koro most of the people awash kata ni Instagram ki advertise ngato biro ni I saw your page on Instagram, I saw your page on Facebook. Koro jogi osebedo gi luoro according to the location. Nikech kase wacho ni Mega Plaza ngato wacho ni mano mall beche ni malo. But becha ok ni malo. Woche ga range from 2,000. The highest manika en 3,500. Ma gin be gin negotiable. Ok ni aketo gi gin fixed. Wanya wuoyo. Yes, but the least one goes for 2,000. Basically, Ohala ni ema daily income na. Ema chulo na ot. Ema chulo ne ngat moro fee. Ema an be achule fee na be. Moko be savings. Weche ng'eny. Kiki luor chako Ohala. Ma in go no, inya chako go. However you are, wherever you are, start now with that amount you have. Just figure something out. Yenye inaweza work na hiyo pesa uko nayo. Kikibed gi luoro ni onge jok madhi nyiewa. Wara matin ma in go no. Then ibogro. E pinywa masani, clientels mang'eny nie mbui. Kata an be nitie ndalo moko migombo gimoro tipo kiromo ng'ato post kamane kaka inyiewe online. Koro ji mang'eny be most of their time gi spend social media kae. Koro I took that as an advantage. I advertise online. Jok moko be ok nya yudo time mar timo window shopping onge kuma duka ntie.
online kae magitime window shopping. To social media handles ga inya yudo Instagram at Kisumu Shoe Boutique, inya loa e Facebook Kisumu Shoe Boutique, e WhatsApp Kisumu Shoe Boutique. Number mar WhatsApp in 011 2665 953 or 07 460 735 64. Anyanuaya 011 2665 953 code 07 460 735 64. Magine mni minya yudaga WhatsApp kwa tinya gocho. Kikoso duoke Instagram anya bedo modich. Ramogi Jwang en mor mara ni bedo kor no chak chenro makawuono mar Ohala gi mwandu makoro sani wachopo e giko mare. En geno mara ni siganda moke kaachiel koda ka siganda mogik mabelo wakelo ni mar mare onakinyi yudo gimoro minyalo somo e iye. Tudi koda kendo juma manyien ka omenyo ni ohala machielo wamiriek ni kaka inyalo chake kendo tae e yo makare. Oriti masani nyinga Cleophas Wuoch. Mondo mi ne chenro ni kod mamoko mag ohala gi mwandu donje viewsasa.com